in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ogoyo ne dongruok ma oyango ni osetimore bwo Jalup jatend piny Kenya William Ruto ne ok oyudo thuolo mar loso kata rwako jatend piny Kenya nyasi mar Madaraka Uhuru Garden. Orwako nyikwa Ramogi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Dwaer winjo ni Madaraka deni ne chal nade 2-3-0-0 mane kaka inyalo yudo wa SMS kata ujumbe machuok kasi inyalo yudo wa ung'we yamo bende Trevor Mbija Ramogi TVK. Wachak ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta noromo gi jotend migepe mag piny mowacho kapok ochopo nyasi mar higa mar 59 mar Madaraka e alap mar Uhuru Gardens. Kenyatta medo puoyo jotend migepe kuom tich maber ma gisebedo ka gitimo. E romono jalup jatend piny Kenya men William Ruto to ne ok ochopo. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i bende ne okawo thuolo mar goyo ne jatend piny Kenya erokamano kuom miye thuolo mar tiyo e piny owacho mare. Matiang'i ne omedo wacho ni e bwo tend Uhuru Kenyatta piny Kenya osegoyo okenge madongo e kedo kod maundu. Jatend migepe mamoko bende no puoyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. This opportunity to thank each and every one of you. We have worked well together. It's been both a pleasure and an honor to have you with us. And I am confident we have laid a firm foundation for those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya. I thank the Lord for the opportunity to serve my country, and I thank His Excellency the President for the trust he bestowed and the opportunity he gave me to serve as his minister. The last 10 years have been very exciting, working in the public service and serving the country. Very challenging, and we come to the end of this term much more knowledgeable of the country, and we understand our nation better than we did when we came in. By dint of the fact that we have been interacting with our people on a day-to-day basis and looking at things that affect the lives of our people. The President has overperformed and overkept the promise. It was not just a matter of keeping the promise and sticking to the manifesto and the promises he made to the country. He has exerted himself and galvanized his administration to provide services to the people of Kenya, and he has moved our country to a totally new level. Nyasi mar 59 mar Madaraka no yuayo ganda jo Kenya nyaka jotelo mabende ne okudong chiene chiwo pachgi ewi telo mar Uhuru Kenyatta. To kata bedo ni puoch no miye to nitire jogo mabende okomor gi mosebedo ka timore bwo tend Uhuru Kenyatta. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta chopo e nyasi mar 59. Nyasi mare mogik mawenge rango kod liyo. Tusikubali kurudi pale. Jopiny molo kinyi ka gin kod geno kendo gi ikore mar chiko itgi ni to bende twak mare nyalo mulo dwachgi. Gimoywago sana en uchumi marwa. Emodwa ni mondo wuonwa odwoknwa uchumi chien, gik moko mondo bechgi obed maber. Wamor. Uhuru kelo kwe e Kenya. Namba 1 en ng'ama ero kwe, ng'ama iye ok wang', ng'ama ok ochayo ji. Uhuru loso barabara. SGR donjo Kisumu e yo mayom mapok ne waneno. Sani kidonjo Kisumu e tend Uhuru e bwo kaunti manokelni. Adieri kaka wan joluo wayudo devolution e bwo tend Uhuru. Josiasa mag kweth mopogore puoyo Uhuru Kenyatta kamoko bende neno kama ne fuoko neno e kinde loch mare. We can always remember the roads, the expressways, tarmac, which is also in Kachaliba today, you know, now, and electricity. Those things are very important. President Uhuru Kenyatta is going to leave to our country, and we are grateful for that. Tumeona maendeleo mazuri, na mimi ningeomba wakati huu ambapo tumebakisha kama miezi miwili tu ambapo tutaingia kwenye uchaguzi, niombe wa Kenya mchague watu kulingana na ile kazi wamewafanyia na pia mienendo yao. E twak mare hie Uhuru lose wi weche mopogore to jopiny to kawo twak makamanade. Kumawinjo komulo maber en tend mine manyako wacho ni mama moro muneno kani matene no sepiedhenwa ni mine gin joma kare kata mon modwa yiero e yiero mabiro maduongni gin mon marotiro mabiro tiyo kamoloyo te corruption no kena neno koketo piny mopieyo. Lakini kuna mahali pengine president wetu sisi kama wananchi lakini kuna mahali pengine president wetu
sisi kama wananchi ametufeili. Sababu yeye kama kiongozi wetu akija tuambie corruption imekuwa mingi na amekuwa kwa kiti kwa miaka 9, yeye angekuwa amechukua jukumu la kuweza kuwipu wale watu ambao wanasema ni wamefanya ufisadi. Jatelo kawuono wuoyo maber omorowa. Weche momiyo wagin weche magadier kaka gisebedo ka gitiyo. We kaka jo siasa moko wuoyo e wigi marach. Otiyo to nere ni tich motiyo nere otiyo maber. Kata kamano gipako jatend piny Kenya ka gitielo ni kwe makende makoro gidwaro kuom jatelo mano mabiro tayo piny Kenya tok yiero. Peace plus elections is equals to development of our country. Sama waonge gi peace, why don't you kwanyal develop as a country? And rachira hinya kajitho during elections nikech politicians okoherre. Lakini sani jo Kenya inyore sana, mano gimoko ni rais ongeni owuok lakini ndara to gimoro ma maendeleo to tima ber lakini uchumi to weko inyo kabisa. The best thing is the legacy that he needs to leave is a peaceful transition, peaceful election. I think that will be the best, so that we can honor these heroes who fought for our independence. Jo Kenya yudo thuolo mar chiwo pachgi wi jatend piny Uhuru Kenyatta, moko pake kuom ber kod rach mosetimo, kata kamano thuolo mare koro rumia pisi, kendo gikowe giro kamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Kwa mbele ni jatend piny Sierra Leone miluongo ni Julius Maada Bio bende noyuoro nyasi mar Madaraka mar 59. Ntiere piny kaendi ndalo 5 kuom limbe makende kendo nopuoyo jo Kenya sana nyayo kwe ndalo 69 modong kaso gidhi yiero maduong' mae kaka nowuoyo. I'm truly honored, ladies and gentlemen, and ever grateful to President Kenyatta and to you, the Kenyan people, for the generous invitation to join Kenyans in celebrating Madaraka Day on these hallowed ground, Uhuru Gardens. Asante sana, Kenya. Congratulations. It is a momentous day. As President Kenya and others have said, it is the day on which Kenyans asserted that through the dignity of independence and self-governance, they would work hard together to create a future of which generations unborn will be proud. In the spirit of nation building and Harambee, the new nation reflected the blood, the tears, and the sweat that had gone into that unrelenting national effort from ordinary citizens and their leaders. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta notelo ne oganda jo Kenya nyasi mar Madaraka manobagi alap ma Uhuru Gardens. Nyasi no mar 59 ne en mano mogik mar Uhuru Kenyatta telo ne mane bwo telo ne kaka jatelo mar piny Kenya kaendi kendo mano kawo thuolo no mar puoyo kaka osetiyo dio kenge ma osekao mar gero piny. Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. If this nation's third administration had set the bar higher, we have set the bar even higher. And the record is there for all to see. Across all 8 former provinces, in each of the 47 counties, we have transformed our country 1 kilometer at a time. Our world-class infrastructure, from elevated expressways to floating bridges, have put Kenya on the global map. And as a result, we have distinguished ourselves as an investment destination of choice. Hai wadhi yue maro machuok kaendi chenro maro marangi chwelo pod wan gi weche mang'eny ma pod wadwa nogoni mbaka mar weche manotimore kawuono. Dwaher winjo ni Madaraka Day ne chal nade 2-3-6 kaka inyalo yudo na ujumbe moro machuok kaendi nyisa kumi neno wago to gi nyingi kaso wabro kawo mos mari kine jaung'we yamo ta Trevor Mbija kata Ramogi TV KE mane kaka inyalo yudo. Wanere bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya.
aje. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Challenges ma waneno ga kama na sachi go pi bedo tricky nikech oganda yom koro nyaka igo pi mos mondo kik interfere kod. Thieth gi healthcare osebedo chandruok maduong' malich ne jo Homa Bay County. Mine tho ka nyuol. Mine wuotho mabor kadhi manyo thieth. Nderni be richo mochomo osiptende. Mine wa manyuol kata obedi ni gibede e chula mfangano kata obed remba kata obed ringiti kata kiwa. Nyaka gibed gi ambulance manyalo kelogi e mainland e saa asaya. Omiyo wasingo ni bang' ndalo 100 thieth wadhi kete maino wate mondo bed maber mondo jowa kik tho gi tuoche manon. Wadhi kawo pige ma ol chokore matindo goero mondo mi waketgi kanyakla mondo mi oganda wa oyud pige, osiptende oyud pige, jo piny oyud pige, sikunde bende oyud pige. Wasingo nikech genowa en dongruok. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili Kalo e Ramogi TV. Warwako kendo nyikwa Ramogi chenro marwa mar rang'ich welo ma kelo weche manyien. Kwa dhi mbele koro ni achiel kuom jolony riembo ndeke magoyo katira e kor yamo ne owito ngimane e masira mar ndeke manopudho kode piny ka en e nyisruok makit kod mano manyocho reko osetimore pap mar Uhuru Gardens chieng' Ngeso. To kaka Joyce Oduor leronwa, Mark Samson ne otho e lap ndege ma piny Zimbabwe mana ndalo manok bang' kosewuok e pacho ka. Chieng' Ngeso tarik 28 dwe mokalo, jo Kenya nyocha oyudo thuolo mar yuoro e nyasi mar nyisruok mar jolweny e alap ma Uhuru Gardens motelo ne nyasi mag Madaraka. Ndeke jolweny nyocha ogoyo kathiratira e kor yamo kendo nyiso lony ma jolweny nigo. Kata kamano, nyasi no chalo ni nyocha en mana mogik ne jariemba ndek jolweny Mark Samson ma ja Afrika ma milambo. Samson nyo yudo masira kendo mowito ngimane e piny Zimbabwe kotemo nyiso lony mar riembo ndege e nyasi machielo mar nyisruok e piny Zimbabwe. Kalure kod wache mawuok e kweth mare mar Marksmen e Aerobatic Team, japinyno mar Afrika ma milambo Mark Samson nowito ngimane e masira mar ndege manyoruombore piny e paw ndeke ma Charles Prince Airport e boma ma Harare e piny Zimbabwe. Masira makamano nyotimore kanyo gi nyiso lony margi
maket kod mano manyocha ginyiso e alap ma Uhuru Gardens. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Oganda nigi kidienje mang'eny. Wan gi oganda yellow green, nyota, nyaboda, roskoko. Koro kuom oganda gi te nayudo ni nyota ema berna. Ere kaka uiko lo? Kapok achako pitho, apuro, kasepuro, achako abuse. Kasebuse mobedo mayot, ker ka komo. Koro sama komo, tan make sure na atiyo gi tol. Makomo oganda e laini. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo moro amora. Ne chenro manyien mar Nyarkochia. Omako gi lwete maduong' kitungu wewo. Chenro mabiro lombi nyowuoyo. Iyawi mipongo ga gi wego. Kadwa ting'ita bire Kochakore tarik 14 dwe mar 4 2022. Nyarkochia tich 4 gi tich 5 saa 1 gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Waluare kuliet pa, wamiyo moae turwaka, kod moae pinje te mag Afrika. Gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muhero kikelo gi Lind Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. This could be you, your sister, brother, daughter, son, or a friend. Say no to gender-based violence. Report any form of violence to toll-free number 1195 or to the nearest police station. Be a hero and be safe. This message is brought to you by the government of Kenya. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
tije ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be kai neno kaka jogoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bayi chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Nyikwa Ramogi wachako rwaki kende chenro maro marang'ich welo hembko kata museum mar Uhuru Gardens ne oyaw ayanga gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Hembko no ni kod historia mar Kenya kochakore kinde loch ja ogunda nyaka sani. Dana Olonde nigi ler mar wachni. Uhuru matiende ni yudo thuolo matayo chenro maonge obadho. Pauni mar Uhuru Gardens ema Kenya odhiale nyasi mar 59 mar Madaraka e yo makende. Kushoto kulia. Nyasi no ma Kenya paro godo wuodhe nyaka ne oyud thuolo matayo chenro mage kowuok e lwet joagunda e higa mar 1963. Pauni oseber kikongo kendo kuom dweche 21 chenro mar loso hembko kata museum e pauni osebedo kadhi nyime. Gikone jatend Kenya Uhuru Kenyatta ne oyaw yanga kaka hembko manyiso historia mar Kenya. Historia yango ni pauni mar Uhuru Gardens ema jo Kenya ne ochokore kanyakla kagibago nyasi mar mor bang' ka oloch kuwuok e lwet jo asungu higa mar 1963 kendo bang'e Kenya ne oduogo yudo thuolo mar tayo chenro mage owuon e higa 1964. Hembko mar Uhuru Gardens olosi e yo makende mar nyiso historia duto kochakore higa mar 1800. Hembko no los ne kidienje koriwo kaot moyiedhi ma oting'o nonro mar kweri jo Kenya mane ni opera manyime kedo ne loch mar piny. Mano koriwo mosenindo jatend Kenya mokwongo Jomo Kenyatta. Jodong loch mamoko gin kaka Mekatilili wa Menza, Koitalel Arap Samoei, Jaramogi Oginga Odinga na Bongo Mumia kind mamoko. Bende nitie kama oyiedhi moting'o rapar mar joma osewito ngimagi midhiero mapek ma osekwako Kenya. Kama kamano gerne ranyisi mar hotogoro ma omuonie nyingie jogo ma owito ngimagi kochakore lweny mar 2 mar Weche mong'ere gi dho ngere mar World War II to nyaka nyinge jo Kenya manowito ngimagi e tulo mane okwako Kenya bang' yiero mar 2007. Dero makende bende nie i hembkono ma oting'o tonde ma omin kendo ma oting'o nyinge jogo ma owito ngimagi ka gikedo ne Kenya e lwet jo asungu. Bende nitie agola moro makende mani kod mudho e hembkono. Mudho makamano en mar keto ranyisi mar midhiero makoch ma Kenya osekadhoe. Abila machielo manie hembkono en mabiro ting'o nyisruok mar lony mar jo Kenya kokalo kuom gigo magiloso e yor lony manyasani. Abila no ni kod tong' ma ochwe wi tate kong'iyo polo. Ranyisi mar lony ma jo Kenya medo keto kagimenyo chwalo dongruok mar gi rang'iny mamalo. Diana Olonde, Ramogi TV. Aya, tend Uhuru Kenyatta mane ochakore higa mar 2013 osegoyo okang' e yore mopogore opogore dongruok mar uchumi ma pacho kaendi. Uhuru ne oketo maino e gedo mag nderni to kod reru kaka yo mar nyayo chenro mamoko mag dongruok. To penjo maduong' en niya, gedo makamagi oketo uchumi mar Kenya kama chalo nade, to bende jopiny oseyudo olemo kawuok kuom chenro mag dongruogego. Edwin Okoth kolonwa wachno matut. Tend Uhuru Kenyatta osebet ka keto mahino e chenro mag gedo kaka yo mar nyayo dongruok. Nderni, reru, dhowedhe mag nam kod chwalo teko mag sitima ne oganda en moko kuom chenro ma osemiyo omenda mang'eny mogik chakore bajet mare mokwongo mar siling trilion 1 gi bilion 300 e iko omenda mar 2013-2014. Okang' ma jatend piny Kenya no pod pako. The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges.
I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the markets. Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Kata kamano, e thuolo mar higni 10 dongruok osebiro kod pek mopogore opogore. Kama Uhuru ne okawo telo ka piny ni kod gowi mar siling trilion 1 gi bilion 300, gowi ma koro weyo ka osechopo trilion 8 gi bilion 200. Mano medruok moingo nyading'wen. Gope ma Kenya chulo higa ka higa bende osemedore kod atamalo 300 ka opim kod siling bilion 331 mane chulo kane Uhuru Kenyatta kawo telo. Pek mar gope koro medo thung'o uchumi, kendo choko mar omenda ma bende osemedore chiegni nyadiriyo bende koro yudo pek. Jolony wacho ni gedo mag nderni kod reru dino medo jiwo uchumi maber moloyo, ponono ni chenrogo ne ochiwo thuolo mag ohala ne jo Kenya. King'iyo piny machalo kaka Israel kata Singapore, moko mosetimo maber kabisa, sama gitimo infrastructural development, materials temitiyogo e infrastructural development gi wuok e pinyno. Kaka sani kane wagero SGR, kade simiti tem watiyogo ne wuok e nyaka East African Portlands ne ok nyal podho. Rai cement onigo beni gi expand. Sama gi expand cha gidhi ndiko nyithindo mang'eny, mane kaka wa create job opportunities. Sama gi expand cha gidhi kawo loan e banks wagi. Sama loans itimo mang'eny e bank kata bank bende ndiko ji. Koro matin nitie gimiluongo ni backward linkages, kadhi mbele to gi kadhi chien. E higni 5 mogik mar tende, Uhuru ne oyango chenro machuok mar nyayo dongruok mane idendo ni Big Four agenda: medo chiemo, nyayo kembe maloso mwandu, keto yot e yudo thieth kod gero ute ma nengogi yot. En gigo mane Uhuru ochako bang' higa mar 2018. Moko kuom chenrogo osegoyo okang', kata bed ni moko kaka chiemo pod nengogi idho kendo medo pek mar ngima ma koro sani chando oganda kaluwore kod kwan ma piny owacho golo. Bang' ng'awo bajet mar piny malo, kawo gowi mang'eny to kod medo moko kuom osuru ma jopiny golo, wich bar koro dong' ne jatelo manyien ma nyaka tem yore mopogore opogore mar dongo chumi mar Kenya. Jolony bende wacho ni moko kuom okenge ma jotelo manyien koro dongo ok gin mayot, kaka duoko bajet chien kata ng'ado kwan mag jotije mag piny owacho kaluwore kod osara mathoth ma piny owacho chulo sani. Jatelo manyien nigi wich bar nikech odhido ka agulu ni nono. Agulu jogi onang'o motieko. Odhido ka guch Kenya jogi onang'o motieko. Machuno ni odhi chako gi chwero deyo. Samo chako gi chwero deyo ni ting'eni gik ma onego beni dhi mbele dhi chuno mondo mi odhi mbele. Koro ahinya nyaka beni odhi ng'iyo rode monyalo dino godo mibadhi. Kodino rode mag mibadhi ka to choko nyalo bedo maber. Wage bill ma Kenya kama 1 trillion be koro is too much. Matin ni jok mabiro gi mondo gi succeed nyaka gitim retrenchment. Government workers ma redundant oningo dhi dala. Mana kaka a family ma broke ng'ado expenses mondo gidag on a very thin budget. E kaka a government ma broke be nyaka cut down expenses mondo dag on a thin budget. Okinya bedo ni in broke to ito spending ni pod itimo mana kaka kawaida as if ni in gi pesa. Kaluwore gi twak mano gole nyasi ne mar Madaraka mogik, Uhuru Kenyatta dhi e yweyo ka en kod adier ni oweyo chumi mar Kenya kama ber moloyo kaka ne oyude higni 10 mokalo. To kata kamano, jatelo mabiro kawe bang' yiero ni kod wich bar mar kedo kod pek mar ngima ma ok nigi ranyisi mora mora mar dok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nikwara mo kapok wadhi e yweyo to nang'isi ni mondo iornwa ne ujumbe moro machuok e 2-3-6 mondo inyiswa kaka Madaraka Day ni ne chala. Neno ka moko osedonjo ka endi wasoma na 1-2 moko kapok wadhi e yweyo. Ramogi an Job wuod Nyakach Koguta. Onge ber manene Madaraka Day kawuono kaluwore gi maisha matek to gi koso tije ne youth. Jomano Job. Ramogi TV an George Juma wuod Nyakindu from Bwanda Kagan. Madaraka Day ne ber nikech ker marwa koro chomo yweyo gi kwe ka warito telo manyien. Nyakwar guoko cha pesa Madaraka mara odhi maber kabisa. Na win 1 million Gor Mahia omora matek. Aneli Nyarodero. Hey Neli. De maber manade. Awinjo ka wuok dala mar Kamina Village Kobare Market. Hiro kama na inya Neli ageno mano nyaka beno mori kabisa. 1 million ng'eny. Koro di yue mana itimo gimo maber. Okamano President Kenyatta
emotiyo marach moloyo jotend piny Kenya mosetiyo kaendi nikech ikeni emochumi teke moloyo an Owino kaya Mbita Nyagina. Alright. Elo Ramogi amor gi weche manyien mumiyowa. Jatend piny osetiyo maber mak mana ni osuru to ndi. Wacho ni an Gilbert Abonyo kawuok Kiboswa Alara. Derek kutoka Homa Bay, Ramogi TV awinjo makare, warito mana thapki ka wabedo mos, erokamano. An ung'e nasome mana kaka wuore no endo. Trevor James kan seme awinji kod familia mara maler kendo umoro jo nyikwa Ramogi ahinya. Sana to nyakwar guoko cha pesa. Erokamano. Gero ni meduru mana oro ote wari 3-6-0. Odonge ni Madaraka deni ne chalo nade. Wanto ngini wati atia ka mondo mokel weche manyien kaka nwa wachunu cha gwang chamo to thoro ome. Koro mae tho. Manere bang daka matin. Ang'o ma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Nyiso vijende ne just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelonu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. You know I like it. E kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajuang, bedu luo mitni. Wanya wacho ni thot tadonga rom gi nera. En nyathi, mando riwo ji te. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo. E thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Every day, I thought you said a prayer.
E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, lum leo rembo lomo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Warwako kendo nyikwa Ramogi chenro mar ang'ich welo kwa dhi mbele ni siasa bende ne ok odong' chien e nyasi mar Madaraka mane obagi alap ma Uhuru Gardens. Chris Owino miwa ler mar kaka siasa ne oneno e nyasi no e kinde ma ikruok bende dhi nyime ne yiero maduong'. Uhuru Gardens, jopiny oyuoro karombgi joma tindo kod joma dongo, joma chuo kod joma mine e nyasi mar Madaraka mogik mar jatend piny Uhuru Kenyatta. Jotelo mag siasa mapacho kae bende ok odong' chien. Bango linalosema God bless Kenya. Nyasi mawang'ni ne obedo kod pogruok moko ka ipimo kod higni machien. Ataro kod geno mar jopiny, jalup jatend piny William Ruto ne okomi thuolo mar wako jatend piny Uhuru Kenyatta kaka pile e nyasi makamago. Jata nyasi no ne ogwelo Uhuru mondo miyo chopo chiw mich mar yango tich maber mar moko kuom jo Kenya e thuolo ma Uhuru ne odhi nyime mochwe orwako mana wendo modhial mane en jatend piny Sierra Leone Julius Maada kapok odhi nyime gi chiwo twak mare. And are very excited about you coming to visit us. Karibu sana. Welcome. Motelo ne mano bende, jalup jatend piny William Ruto ne okwayuoro e nyasi machuok mane rik obagi e kar jot mar jatend piny kendo mane onywando jotend migepe duto mag piny owacho. And I want to take this opportunity to thank each and every one of you. We have worked well together. It's been both a pleasure and an honor to have you with us. And I am confident we have laid a firm foundation for those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya than from where we have left off. To e gino ma inyalo wacho ni en goyo debe ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya, jatend piny Uhuru Kenyatta ne olieko ni jo Kenya wang' nigi thuolo mar yiero jalup jatend piny mamiyo mokwongo e yiero mabiro. Owacho ma ka ibiro paro ni nyaka sani Martha Karua ema miyo ma osewuok oko motegno ka obedo jalup Raila Odinga e laro jatend piny Kenya. Osiep manie kind jatend piny kod jalup ne osebedo kawe thueth nyaka ne Uhuru Kenyatta mosre kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018 ka Ruto kod Lange osebedo kasayo mosruok makamano kuom chocho chenro mag dongruok mag piny owacho mag Jubilee. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nitie mbaka moro mange konu matin koro wadhi ane matut ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta notelo ne oganda jo Kenya nyasi mar Madaraka mano bagi alap ma Uhuru Gardens. Nyasi no mar 59 ne en mano mogik mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. To kaka Lydia Okeyo koro leronwa, Uhuru tiyo kod nyasi no e puoyo kenge mosegoyo e telo mare kendo dongruok mowacho ni osekelo ne jo Kenya. Saa 5 okinyi, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nomone lap ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi matelo ne oganda jo Kenya nyasi mar Madaraka. Jatend piny notiyo kod thuolono mar simo taya e wi weche moko mosebedo kawachore ni onge dongruok malong'o mosebedo e tielo mare mar ariyo mar telo ahinya to nyaka ne gimosre gi jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja Raila Odinga. We have tripled the wealth of our nation from a GDP of 4.5 trillion in 2013 to close to 13 trillion today. Kaka chiel kuom yore mag nyayo dongruok e pacho ka, jatend piny Kenya nolero ni apeyni madongo moseloso e pacho ka osenyayo gero chumi ma thurka kendo ma oseketo Kenya ongala manyime pinje mag Afrika man gi lony mar dongruok manyasani. Have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads,
They do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Years later, what started off being called the Lunatic Express by cynics converted a swamp called Nairobi into a mega city that is today one of the top 5 cities on the African continent. We have transformed our country 1 kilometer at a time. Nokawo thuolo mar puoyo kenge ma osegoyo mar siro tend joma mine ka ochiwo ranyisi mar mine manie tend migepe to kod bede migepe mamoko koriwo koda kamago mar doho. One thing that I am truly proud of is how we have built women leadership and expanded their fields of participation in governance. I have had the pleasure of working with 11 women in my cabinet. We have our 3 arms of government, one of which is now headed by a woman. If it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman. Ewi dongruok mar tend gwenge, Uhuru nopuoyo okang' ma osego e dongruok mar counties ma pacho ka e bwo telo mare, bende okone jopiny ni kik yier jotelo ma jomibadhi. In just 9 years, we have moved from being the 12th largest economy on the African continent to the 6th largest economy, and we are still growing. We owe it to ourselves and we owe it to our country. Bang' nyiso nyadhi margi motenre kod arita kwe ma pachoka, Uhuru nopuoyo apisas mag arita kwe kuom keto chunygi rito jo Kenya e tunge duto. I therefore made security a top priority because I know that without a secure environment, no life can flourish and no enterprise can thrive. You have kept us free, you have preserved our way of life and allowed us to enjoy the present as well as protect tomorrow, and we thank you for that service. E kinde ma josiasa moko singo wito kucha kisomo manyasani mar CBC, jatend piny Kenya noramo momuoye piny ni kisomo ni ema nigi nyalo mar sudo piny Kenya mbele kendo nyayo talanta mag jopuonjre. We had to return to the foundational philosophy of education, and that is citizens never fail. It is systems that fail them. Every Kenyan child has a chance to make it. Nyasi mare mogik mar Madaraka kaka jatend piny Kenya ma pachoka. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta koro bende tiyo kod thuolo ni mar keto ayanga gigo mosetimo kaka jatend piny Kenya ka bende okwayo gana jo Kenya mondo mi oyier jotelo ma joratiro mabiro dhi mbele gi agenda go mar gero piny Kenya kodong' mana dweche 2 kendo piny Kenya dhi yiero ma dwe mar 8. Lydia Okeyo, Uhuru Gardens, Nairobi. Nyasi mar odiechieng' mar Madaraka Day mar 59 ne obagi e counties mamoko bende pacho kaendi. To kaka Simpros Okinda leronwa moko kuom gwenge nodolo mana nyasi maput kaluwore gi nok mar ji kuondego. Koth chwe, chieng' rieny ka obila to thal korieyo bunde e badgi. Oganda jo Kenya omolo kowuok e miechgi mar dhialo nyasi mar Madaraka Day mane obagi e county ma Mombasa mana ka counties mamoko. Gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho ne otiyo kod thuolo ni mar kwayo oganda mondo nyakue e kinde kod tok yiero maduong' mar dwe mar 8. Na halafu ni kwamba tutambue huu mula wa siasa utapita. Tusiwe na chuki paka ikao huwezi kumwangalia jirani yako. Una chuki kubwa paka siasa ikiisha jirani yako anakuwa adui number 1. Tukubaliane kwamba huu ni msimu utapita, lakini udugu na urafiki na ujirani ubaki pale pale. Hilo jarida. To e county ma Migori yuak nitiere ni huma mar odiochieng' ni odok chien kama na sanja mar oganda emane ochopo e nyasi makamano. Kata kamano gikpuoyo Ted Uhuru tielo mar 2 ka giwacho ni Uhuru otimo matek e kelo kwe kendo riwo oganda. Iso ni jo matindo gi makia berne koso sirikal modoko gini chien. Mano wapenjo kaka jodongo nikech ok wane kodhinwa maber kaka yand chon. Kodonje higa makoro no ochopo kuma odhi tieke lochni. Naneno kokelo winjruok gi girube mopogore kaka mag siasa,
Aneno ka ji odonje weche mag riwruok kaka jotelo. Waneno ka lokruok obede Kenya. Kwe kod yiero jotelo makare emane thuond wach e nyasi makama mane obag e kaunti ma Kisii. Kile ambacho ningependa kuhimiza kama vile yule mzee wa Pisa alisema, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunaishi vizuri na majirani wetu. Wale watu wa Transmara ni majirani yetu ambaye tumekuwa tukikaa nao na tutaendelea kukaa nao, na kwa hivyo jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza uhusiano mzuri na hao mandugu zetu. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyadhi nyisruok kod lony mar bago nyasi emane unene nyasi mar Madaraka Day korka jota chenro to nyaka kod ka jogo mane oyuoro bende. George Bati notero wae sigana mar kaka ne lwasi chalo e chakruok kendo mar nyasi mar Madaraka Day. Tarik 1 dwe mar 6 2022 jopiny Kenya yweyo pachgi chien mar paro odiechieng' mokwongo mane bandera mar Kenya ofwadhore yamo. Kaloch mar Kenya iketo e lwet jo Kenya kowuok e lwet jo agunda. Madaraka Day kar saa 4:52 mar onyango. Ikruok itimo e par loch mar jatend piny State House. Nyamburko ikore mar ko jatend piny Uhuru Kenyatta e nyasi mare mar Madaraka mogik kaka jatend piny. To e alab nyasi Uhuru Gardens, jolweny medo timo rako kaka gidhi rwako jatendgi Uhuru Kenyatta. Mana kodong' dakika 4 to rom saa 5 onyango, Uhuru Kenyatta wuok e par loch mar jatend piny. Kama iwuok mare mogik kaka jatend piny kodhi e nyasi mar Madaraka. Otelne gi apiko madirom 10 mamilo majotit. Pikipikigo oloso ranyisi mar wi asere. Giridore kendo gimako apaya ma Kenyatta Avenue kapok gidolo kona kendo donjo e apaya ma Uhuru Highway. E Uhuru Gardens iko pap ne jatend piny. Jolweny duso kama olos ne jatend piny. E kindeno apisa mag arita pangore. Chong ting'ore ka gwenyore gi tielo. Bunde gidiyo e yuothgi. Tielo nyonore kaluwo much mar ben. Bang' kinde mar dakika 10, jatend piny molo e lap mar nyasi. Mikai mokwongo Margaret Kenyatta lor orwako jora makwar malweso lo. Joraneno mosore gi kapet makwar, ng'ute kod land wang'e ogawo gi thiwni. Nyadhi mar piny Kenya. E kinde ma odhi e kare mar bet, jatend piny Uhuru Kenyatta donjo e nyamburko moyiedhi koluorore kendo moso jopiny. Jolweny othal ka gidiyo bunde ma dhogi otimo pala e kopgi ma koracham. Bang' tiko moso jopiny, jatend piny lor kendo dhi e kare moyiedhi molosi e ranyisi mar altar. Bang'e to wend piny. Jalweny ma wuon pala seso kapok odiko tiende piny. Okwayo wuon piny thuolo eka Uhuru chako nono kaka jolweny ochung'. Tiendegi gi lwetegi dhi machal gi mar jatend jolweny Robert Kibochi. Uhuru bang'e dhi e kare mar bet. Ma yawo nyadhi machielo. Nyadhi mar jolweny. Jolweny chamo nyadhi gi gige lweny manyasani. Madongo ma umgi chalo liech. To korgi tek ka koro puk. Tiendegi to nyororo. Jolweny nyiso kaka giikore mar kedo gi jowasigu. Ndeke mag adunga iro bende chamo nyadhi e kor lwasi. Isungo ne jopiny kaka gitiyo. Bang' tiko nyisruok makamano, pap ne odong' ne jower ka gijuso gi kondo udo. Jomiji nyiero bende kelo mor. Amidimidi mar nyasi ne ochopo. Jatend piny chako twak gi jopiny. Andika marabora kaka omedo chiwo twak e kaka duonde medo tuo. Chune mondo kwa pi obudgo duonde kapok otieko nyasi. George Bati, Ramogi TV. George Bati ulerunu kaka weche chalo e Madaraka Day kanyo. Inyo ni jomoko dhogi chalo dho liech, mara togi chalo toku puk. Awuora ahinya.
Kwa mbele ni jagoro mongirore e migao mar arita kwe Karanja Kibicho. Koro lieko ni nonro mane otim kod bad migao mar ofwamb kich kata NIS kiero. Yango ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga nyalo biro yombo yiero e round mokwongo gi atamalo 60. Kibicho loso bang' ka jatend migao mar tudruok ma en Jo Musheru bende nyocha oselieko wach machalo kamano. Sharon Ong'ao miwa ler mar wachni. Siasa pod ywayo koni gi kocha ka kwith mar Azimio la Umoja One Kenya thuthni mar garo oko Kenya Kwanza motelo ne yiero. Kenya Kwanza to sebedo ka seyo jotend migepe madonjore e siasa. Tinende jagoro mongirore e migao mar arita kwe Karanja Kibicho ochako ohelo mbaka machielo bang' lieko ni Raila Odinga biro yombo e ombulu mar aboro e round mokwongo. Kane loso kod TV mar Citizen, Kibicho osiro nonro ma oyango ni otim gi okwach kich mag NIS manyiso mbi mar Raila. I will give you as it is, and the burden of proof then shifts to you. If the data I've given you think it's misleading, then tell me what data you have and from where that says otherwise. And I think you cannot criminalize someone for giving you information you have asked for. If, for example, you ask me today, what is the polling with respect to the institution I work for? Yeah, I will tell you. And if it favors, because you have asked me, I didn't volunteer it. If it favors a person, it doesn't mean that that's the person I necessarily support, but it's what the data is saying. There is a difference between noise making and facts. You know, there are people who will make noise, do all sort of Photoshop. Kibicho odok ne jotend migepe ma osebedo ka loso ewi siasa mapachoka. Owacho ni jotend migepe go nigi ratiro mar loso ewi weche madhi nyime e pachoka kendo ok gi keth chik. What happens when laws are made in this country? Yeah, a policy is brought about, and that policy must be interpreted into law, must be converted into law, so that it is lifelong. And the policy makers are these cabinet secretaries. Omedo seyo kweth jo siasa maseyo apisas mag piny owacho ni timo campaign ne Azimio la Umoja One Kenya. Owacho ni kata duond bura mar UDA nyalo mana gwelogi mondo giyuor e romo mag siasa. We are called upon to give civic education to all Kenyans, regardless of their political level. And I know we are talking about the invitations we get probably from the Azimio group. Even if you took a whole day or here you saw things, this will not be in the ballot. I give the challenge today. Tomorrow morning, Kenya Kwanza invites me. They are watching. They are watching. I am challenging to go and talk about ethics, talk about integrity, and to talk about how Kenyans shall will be required. You will attend. I will attend. So Kibicho oloso banka jatend migao mar tudruok Jo Musheru nyocha oloso kawacho ni nonro oseyango ni Raila Odinga dhi yombo e tielo mokwongo mar ombulu. Kweth mar Kenya Kwanza nyocha rik osegolo duondgi kadwaro ni jatend migao mar tudruok Jo Musheru owuog oko e apis wira ne donjruok e weche mag siasa. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Haya, mane kama koro waluri chenro maro marang'ich welo wabro romo kendo saa 3 chenro maro imore mondo koro choko go mbaka kende weche mag Madaraka Day. Aneno ka jomoko wacho ni George gwenge mabondo Ramogi donje yo maler. Kaso ntima wacho ni aneno Ramogi kan Murang'a. George Bati nyaka bedi no kalo composition 100%. Amba yie gi report mar George Bati wiluongo ni Daddy Cool. Report na abet. Koro mane kama waluri angono nere saa 3 kendo nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi deno nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere saa 3.
Challenges ma waneno katika mana sache go pi bedo tricky nikech oganda yom koro nyaka igo pi mos mondo kik interfere kod. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako